tudruok kendo ka wamedo mana rango gi e wach system no ni pod antiere iri kar kanyo kapok wadhi wawinjo wach machielo mano mar jopiny mano mantiere oko mano mondo mi wanegi ane achiel kachiel kuonde mamoko mantiere. NHIF kata kiwacho ni nokti lakteche nong'eye kendo ne winje, jochiw thieth ne winje, oloke to koro wantiere kar kae. Ang'o mokaw kinde malach kapok ong'e ni en to ka adier en ang'o matimore kar kae. Weche gi mag laboratory mate miwacho ni mache e backbone mar diagnosis kata mar fwenyo tuo matuoyo ng'ato kamoro achiel. E kinde ma SHA nitiere kae mar mondo mi ochak chudo, bende cha chulo services magi? Naam. Ok ang'e gimomiyo ok gichul services mekwa. In fact nitiere ma ok gichul ema koro nego gitek monego bed ni gichulo. Mano ok gichul ga duto mag jo inpatient kata mag jo outpatient? Ok gichul. To kukawo thuolo mutero negi nikech ng'ato biro osuptandi osuptal moro amora kawuono wacho ni ero ora e lab ka an achulo ga SHA pile achulo 6,000 e higa. Ng'omiyo itama ni ok nyaka chud e lab mondi. Ing'en Cleophas understand SHA ni tek. Otek nikech kata na concept kaka nokele concept moro ma jopiny ok ne winje. To samoro e Kenya wa kaendi kineno gima josiasa oting'o malo, ka josiasa maringo kode koni gi koni gigo kode koko, nyako bed ni en gi gik moko gima nitiere hinyruok mang'eny e iye kanyo. Koro wan kaka jolab ne wawacho negi ni gitimnwa empanelment ma specialized tests ma ng'ato nyalo timo. Ma ng'ato nyalo timo mondo SHA ochulne. Lakini yudo ka SHA ok chul specialized test go eko. Mar ariyo, king'iyo kata na inpatient nitiere diere NHIF ne NHIF ne nyalo chulo ne especially jok mane chulo siling 500 kande ne chulo up to 80%. Mama opogore gi SHA opogore kode, ok ochul up to 80. In fact nyako weni e bill moro miting'o wiyi midhi gi ne tomato insurance ma sirikal okelo mondo konyi. In fact kane giwuoyo kata naka josiasa ne dhi oko kae chande ka koro gitimo gi market SHA, ne giwacho ni in ka koro idhi osiptal tidhi osiptal tithiedhi nono, idonjo kaka idonjo ne kaka iwuok. Mano ok e kes. Austin owacho ka maber ni wan kaka wan jo tich sirikal, to sana wan jo tich sirikal matiyo e counties, SHA ok tinwa kendo members wa mang'eny ok nyal yudo thieth gi SHA. Ting'ado gi 2.75% mar gross salary margi. Gibedo classified ka jok ma chulo siling 500 ma koro translate 6,000 nieri. Kwedo gipenjo ni to ere gimomiyo akawo pesa mang'eny ni kaketo e SHA to kokonya, ok ne nyalo wena godo tadhi amany godo private insurer ming'e maber ni osemi ginene limit mari, iti within limit ni no korumo ting'e kaka maendi ok mi limit, to kidhi kucho chonde ing'isi ni nitie pesa monego bed ni chulo. Difference ok wane mar SHA to gi NHIF. NHIF ne chulo ne ji hospital beds ma kodhi matin to tichulo ni surgery. Ma bende na mtindo no bed to gi surgery moro matin to gi part mar thieth matin modongo ichul kendi. Ma ok en purpose mane olos ne SHA. To ma ok en kaka ne josiasa kata na migawo mar thieth ne wuok oko kawacho ne ji ni SHA dhi konyogi maka gidhi osiptal
gichudi. Koro wan penjo en ni pesa ma pod ji chulo ni ang'o momiyo ji chule? Odhi kanye? Mano penjo ma nyaka wapenjre apenja, nikech kikelonwa insurance, an kaka an ja member mar insurance no, onego bed ni ka tuo tating'ora kaka ano, abiro ithiedha to claims itero ne insurance, an adok ot adhi chango. To be osemiu platform, an ang'e ne abo penjo duto, osemiu platform mar choko paro ma kamagi, tutero ne jok magi, be migawo mar thieth winjou koso gima na paro michwalo e union? Gini Cleophas, gini ne wawacho ne jo migawo mar thieth kane watimo public participation, kendo anyalo paro kabisa ka gini eri nokelo debate moro mayot kabisa. Kane wapenjo negi to in ka koro outpatient idwa miyo ng'ato outpatient mar siling 1,000, ang'o ma siling 1,000 nyalo timo ni e thieth e piny ma kawuono? Nyoro nyaneno rates ma Vihiga County oketo e laboratory test, okete mochal gi private. Kendo gipenjore komiyi siling 1,000 to malaria test oketo 150. Kineno daktari kacha isechulo 300, to test ok idhi timo achiel, idhi timo kata na malach, inya timo maroko. 1,100 no dhi rumo ka yath to kiyudo. Koro ang'o ma noteri e osiptal? Onge. Nikech chuni ni nyaka pimi, to yath be nyaka idhi godo madhi changi ka kisedhi dala. Erokamano. Adwani watemane kendo daktari ka onyalo winji.